Machiegni nyakora Mogajwang' e weche mag tuke midhiambo ma kawuono. Nyinga en James Opondo. Tim sikund sekondar ma Highway nokelo buok maduong' e tuke mag sikunde madhi nyime e kaunti ma Nakuru bang' loyo tim mar Kisumu Day gonde 4-2 kokalo e opich achoma e tielo mar nus finals. Tugono norumo amodhi 1-1 bang' jotugo Humphrey Aroko kod Veron Okeyo loyo ne timbegi e tugo machielo mar nus finals. Tim sekondar mar Ebwali mowuok e kaunti ma Vihiga noloyo Kabarnet gola 1-0. E kidieny mar Wakeini, tim mar Wiyeta noloyo Itigo gonde 6-0 ka koro gibiro rakore kod sikund sekondar ma Dagoretti North mane oloyo sikund sekondar ma Mwira e nus finals machielo.